Ung'eyo ni Kenya en piny mane oti kod jo wagunda. Wagunda odonjo bo oloko Kenya ka ni koloni higa mar 1020. Ma wabedo e bwo telo mar joma oa oko ma welo miluongo ni wagunda chakre higa mar 1020 nyaka higa mar 63, 1063. Ma mano ne en higni 43 ka gitiyowa atiya gi ang'enge ma wayie wadagi wan e loch margi. To kinde mane gin gitiyowa ma gidiyowa ni, ne nitie joma ne thuondi mane oramo ni ok giti. Jogi nyaka dhi, nyaka wanwang' telo marwa, nyaka wayier jowa, nyaka wanwang' mana yo mwariembogo jogi. Joma nokedo kindeni, higni 43 mane jogi otiyowa, ne gin joma sani waluongo ni thuondi kendo gin e jok mane omiyo paroni obiro ni onego wabed gima waparie wi jogi. To kindeno anyalo pacho ni ne wan kod joma ne kedo e bungu. Jokedo mag bungu gi ne gin joma ochiwore ni wabiro golo jogi ka giyie kata gidagi. En e kama noting'o ji kaka Dedan Kimathi gini, mango kaka General Madhenge gini, gi grube mano, ma joma ne giwuogo mane dhano nomaki ma Nyanza.